Laikipia peke yake, Meru ni kubwa sana. Kutoka Chuka huko, watu wote kwenda mpaka karibu ya Nanyuki, watu wote wanakutana kwa depot moja. Governor ma County Manandi Stephen Sang kwa jodak mag gwenge mantiere kod midhiero mar senyruok lowo mondo mi omany kuonde dak e alwora ma ok nyal senyore kinde ma koth mar El Nino igeno ni biro chwe pacho ka. E chenro mar yawo ayanga PC mar kedo kod lokruok chal kor lwasi mane otim Kapsabet Town, Sang no singo ne jodak ni piny owacho ma county no oikore kedo gi masira mora mora ma koth no biro kelo seche ma gendo ochwe gwengego. Governor Sang kwa piny owacho mamalo mondo mi okonyo dar oganda ma odak kata od bura ma Tenderet kod Aldai gwenge mantiere kod midhiero mar senyruok mar lowo. Sisi kama serikali tunaungana na serikali ya national kufanya kazi ile ya disaster preparedness. Lakini pia kuna watu wetu wengi ambao wamekuwa kiishi katika ile sehemu ambayo tunaita fragile areas, especially kule Cherondo. Na tumekuwa tukizungumza na hao. I want to take this opportunity kuambia wakati mvua inazidi kuja, tulikubaliana na nyinyi kwamba tutafute sehemu afadhali kidogo pa kuishi ili tusiweze kuhakikisha kwamba tuchunge maisha yetu. So we are giving an alert to everybody in Nandi County, especially on those areas that we had agreed that we need to avoid. And we are asking them, can you be on high alert? Can you keep off those areas so that we do not have some of the areas landslide ikifanyika isiweze kutuumiza. And this is a program that we have been going on with the national